Ni kendo pastor wuor ka endi nikech jokanisa nigi mosebedo ka yiene jo siasa mondo mi obi ogo mbaka e mbele sinagogi kanyo samoro amora modonji joka pastor wacho ni mheshimiwa ng'ane bobiro ka bimose oganda jokanisa gi mosebedo ka ketho chenro gi koso mano to gitimo nikech dongruok gi ng'enyne kuom jo siasa gi samoro amora giluonga rambe iyudo ni ja siasa moketi guest of honor, chief guest, assistant guest ngama osebedo ka timo marach ka. Trevor, gima dong' awachi, kanisa dong' ok owach ni timo marach. To nitie gimoro minyalo wach ni kech mar pesa. Nikech dongruok mar kanisa ok ochuno ni jasiasa ema nyaka tim. Anyalo miyi mfano mag kanisni wa mag African churches. Wan waonge ga gi support moro amora. Tiyudo ni members wa ma wan go ema timo gimoro. Samori iyudo ni kata ka kanisa dwa nyiewo lo. Jo kanisa wegi ema chiwore magol omenda magi nyiewo go lo magi gero go kanisa. Jo siasa kawo ga advantage moro sana sama gidwaro ombulu. Emi nyalo yudo ni koro gibiro gitemo lombo ji gi weche moko ni abiro timonu kama lakini ok en gima owinjore kamano. To nitiere kanisni moko mabe nocho wacho nyoro ka endi obo manyo duond gi mondo iwinji ka giwacho ni gin ok gikwed ng'ata nikech mano kanisa monego bene rwako ji te. Muma udhi yudo kiewo kanye muma kae muma be wacho ni gikwed ng'ata to jo siasa to koro kudwa no bi ogo kod mbaka kiewo dhi wuok kanye ka udhi balance gini nang'o gi dongere. Ok wawache ni kwedo ng'ato. Mokwongo Trevor, kanisa yiene ng'ata donje. Kanisa ok otam ng'ato donje nikech en kama ji dhi dware weche mabeyo mag chuny to gi weche mag Nyasaye. Nying mar siasa no ema kokete bracket to koro onyalo bedo marach, lakini kanisa wuon to ng'ata oyiene donje kanisa kobiro lamo Nyasaye. Mar ariyo, wach makelo shida ka en wach mar maybe sadaka. Ki dhie muma sadaka en gima ka ng'ato chiwo to ok dwa ni ka lwedo makora chicho chiwo ok dwa ni lwedo makora chamo ng'i. To inyalo neno shida ma wan go sani ni jasiasa kodonje kanisa momiyo koro giketho. Onyalo wacho ni an be abiro ka akelo nu milion 10. Ingeni mano oseketho wach Nyasaye. Koro mane gima nyalo wacho. Okay. Yeah. Bishop ineno ka kanisni osendhogo